Oniero kamano wuon ng'uono isetimono maber wuon kwe imiyo wayudo kwe Nyasaye iyie mondo odiochiengni obed odiochieng' mwaduogo kendo mondo walami kaka pile iloso odiochieng' maber jaduong' gimoro timre yaw pachwa Nyasaye mondo wabi iri nikech piny rach jaduong' yaw wengewa mondo wane piny kendo wachich kode nikech pod waneno ni piny ber to piny ok ber kata matin tekoni bed kodwa nikech ma Nyasaye wa en Kristo ma jawar amen. Zaburi 49:18 wacho niya, somane bugno jatich Nyasaye aneno ka penj rach ka kawuono kabisa somane awacho ni jatich Nyasaye kata obedo ni ngima mar piny ni ber ni ng'ato osiepna ngima mar piny ni ber ne jomoko jodalawa kata obedo ni ngima mar ng'ato kendo gitimo ang'o kata obedo ni ngima mar piny ni ber ni ng'ato kendo ji pake nikech odhi maber osiepna ji pako piny ni dhi maber joodwa ma gima wito ji pako piny gineno ka weche beyo lo nolore gik moko dhi jwe maendeleo medore akoni eri neno nodhi maber in ne kodhi marach kodi nodhi maber gi jomoko to in kiawa ae pinyni kiriek weri gi pinyni ji neno ni piny dhi maber kech nigi maendeleo ji dongore ji medo mon-go ji timore nade ji wechuo chako yudo ji dak kendgi ji omera ni mano piny dhi maber ni kadak kenda maonge dichuo ni kadak maber ng'ama wuoni bukor kodhi okwere kama iwuoni kidak kendi dak maber 11 Jokorintho mokwongo go buk kalwa dhi sama okona macha namo ano so chakane maber to kata kamano kuom ruoth ang'o dhako ok en gimoro ka dichuo onge mana kaka dichuo bende ok en gimoro ka dhako onge ere kaka ber in miwacho ni mon ng'eny boma ka thagra gi mon awe thagra go ani mo dhako biro thaga kialiel gi dalawa ere kaka itimo aonge wuoche alwokra nang'o wiya gi alos nang'o king'i kon maga sara mokadonje abed mon nie boma ka ok no nyalre kuom ruoth dichuo gimoro ka dhako onge odiki to dhako be gimoro kati dakedi moro chaino kichwado mikwajo mabecho mara ng'ato chwade okine ng'ani to ng'at machielo bende karo chako iko omera mikwajo to polisi ni kama koro dhi polisi konya saidia polisi ko choro gi chien kodi chapae kabisa chapae omera iwa ne berbe nono kati ing'ado wach ni dakendi ok no nyalre dhako nochwene dichuo mano to wuoyi mineno ni dichuo mineno ni ok dakende nikech Ruoth Nyasaye nosenene chakruok ariyo Ruoth Nyasaye noneno ni dichuo ok nyal bedo kende utero piny dhi kodu maber wawera gi mano jodonge ma nyawuoyogo nyawacho ni ya jodongo kethore ka dwa nowuo kodgi jodongo dhi marach malich Ezekiel 11 Ezekiel 11 to ng'iyane gini ne malo kanyo Ezekiel 11 subtopic ng'iyane subtopic dueche matindo mondik kanyo somane owacho nang'o okwer jodongo matimbe mane kako ndiki ni nyaka kwer jodongo matimbe gi richo jodongo timbe gi richo ni nyaka kwergi kendo marach osiepna ne gimoro chotimore mabech wa kujo dalawa jaduong' nyithinde okalo ariyo jaduong' owuok ni dhi manyo pesa mabei yando oseritaya koro pesa ne moko nie bengi kanyo koro jaduong' owacho ni wadhi amany pesa jaduong' ogolo pesa maber 72,000 jaduong' biro go dala jaduong' none kamoro mondik ni bar ni jakoni cha to ndike ni bar adiri jaduong' no bar kanyo to kose bar haya jaduong' yudo apisi kanyo apisi siepna jal manosomo wuoyo gi chuo manosomo chuo motieko jal manowiro dhoge making'iye iwe ni mbura mogado remo nyathi Nyasaye ondiekogo nyakogo mawiro ma en kowiro moro ne wirore jal ma odhi iluongo ni akiani aodagocha ya somo ya somo amada dhi sikul ya jo mama Sara kiparna ubalo dhi sikul mama Sara onge ka od rwakruok cha iluongo na boti iluongo ni boti okili da yude da thagra go kayude en ko dhie botik no nyathi Nyasaye wawala kula lewni te kor kopango modhi mar dhoge yore mar wang'e ka yore nikech wang'o liel ma yierni odong' matin
Kuro mar wange kami vile waka yuri, do mar dok libe yuri, do me pama go kabe yuri, eni pama eni kuire, eni pama ya pama, eni siki pama do kel ma uri ware kama. Bon be de seda. Bon. Bagre uru gete mon turua. Te buru o ma pinte. Ne nyen wa no ke no bona lo fuja. No ko na ara do chamo pe. No ya dara do chamo pe. So ba de ka be no yudo ka chiemo no chamo re. Ari achia. Ma ya ya lo. Somewhere. O ko na. Ya ya lo be ti yo de. Ni do mara yo kaka. So ba de. Ari achia ko na. Ne aneno ni onego acham piny. Na aneno ni onego acham piny. Mondo ikel somwa. Ne aneno ni onego acham piny mondo ang'ego gima mor dikelna. To ne ayudo ni mano bende en mana wach manono. Okine. Mano wach mane gi dhako 1,000. Nodwa chamo piny, owilo, en kodgi. Onge, rwatho dugo ting'o bado kod jodala wa temo. Gi dhako 1,000, awoni yot. Koro ka nindo kech bingu. Iwoni ber nono. Ne, kati ni chamo nyar giwegi. Akoni dia, itimo nono pinye mabiro chami. Chieng' ma piny no kik nikoro chami. Ma piny berach. Sani ochame. Nobiro lokoro chami. Ket piny ja cham ji. Biro chami ni ne. Ochami ma kata kiwuoyi. Ni sungori. Maro ne otuo ni. Moso en komoso ng'ato. Moso gi wi lwete. Nyiri gi kano moso. En gotamba koni. Koro komoso nyako. To ywe gotamba. Komoso nyako to ywe gotamba. Komoso wuoyi be oywe gotamba. Omato noler. Noler makiwa wangi kuome. Siem norwako iluongo ni setapot. Ikia setapot no sani. Ok daki gi. Silwar marachar gi sati marachar ma noler. Koro komoso ng'ato to ywe lwete. Komoso ng'ato to ywe lwete. Jikoni ni manwar. Chur kode. Churia gi piny. Ini ting'e wi. Ng'ow. An mawuoyo kodi ni. Ema adhi owadi yotira iri. Mera mineme momako nyaka sondo ng'ato. Mineme. Lwete gi to lokora runge madongo mineme lilo. Dhako onge. Ane madhi aike. Mano wach mane chamo piny. Ne, kanyako mose, oywe, doka kono oywe, omano gimo lilo. Omose, ikono mera. Nyiri mineno magi dhako e piny. To koro kimosi ti yweyo. Ok idwaro. Idi anono. Nowoni wuonde. Ng'ow. Oage lwete. Ayudo kamiluongo ni bar, jaduong' chamo piny, kae to bar. To koseko bar, nyalo 72 kuome, nokone nyako chame yawo. Oyudo apisi kaka kodino. Oyudo apisi molosorego. Haya, apisi okelo, ogoyo. Medi, kanyo thum ywak. Thum ywak kanyo. Owinjo thum mag joma dongo mag oguta gini. Kuda dwa dili ebira kokolie konyango terengenye. Achandora ge thum pile nono. Achandora ge thum pile. Avera, oneno giko kun moguta. Jaduongo wiye matin. Medi. Kare kakimedo gini nyoro ng'ani. Osiepa. Apisi bose neno ka rwak golo kibunda to duoko. Ogolo kibunda to duoko. To mai gimo keta apisi kama apisi dwaro. Apisi kone wari gini ne nyathiwa sabna ji. Ago girum. Bas. Koro bebe yali. Keta apisi ni ngeni ok ngini bas ne en mago kongi. Apisi kose neni gi gimoro. Koro wach mbas go koro kodonje. Okon gini madwaro, gima en goni madwaro mbas go to kadonje. Dogibi. Momata wacho ne ya ng'ato matugo tuge mbas ne. Emoni wasobniwa. Jola chela boru loko machon somewhere. Somano ng'at Nyasaye gini e yudo waka. Somane. Jola chela boru loko machon wedi gimanyien. Bol piny. Somane. Laboro Joel wacho ni. Wacho ne loko machon. Yuagri kaka nyako motuere gi law gugru. Yuagri kaka nyako motuere gi law gugru. Chaka ne maber, anu be bikendi. Owacho nango. Yuagri kaka nyako motuere gi law gugru. Koyuago chuore mambasne. Okiwinji. Ng'ati dwaro bedo gi mbasne. Odhiambo wacho taska. Magunga jamalela kawuona paro mbasna. Kawuona paro mbasna. Dodonge maisa no mangato pare basne. Apai, ide babe basi. Ne, jaduong' noyudo apisi mabe basne, okene madwa chengo, mano aere rach. Siepa,
Ne, kori kelo to jaduong belo, ikelo la jaduong gino romo. La jaduong gini se romo, ng'at Nyasaye. Akoni, jaduong jo ng'ado ot ga pesi. To jaduong ka se ng'ado ot ga pesi, ng'at Nyasaye. Akoni niya, jaduong ng'ado ot ga pesi. To jaduong owuok chode oko, owuok to dhi. To koro kodhi, to jirande gini ot machielo bende kama. Ot ng'ado gi nyare ot. Ng'ato be ng'ado gi nyar jaduong ni ot. To jaduong ni cho manoko ni obiro. To ai mara kore chabe owuok oko. Jaduong obiro wil gi ode. Mano ng'ado ga pesi cha. Odonjo od ni kare ot manyare nitie. To kose donjo ot manyare nitie. Ato kor kama wawili wanonyiwe sana. To kare manyare. Ore obiro, ore to kare pache tiyo malero nge ode. Ore odonjo, to ka ore donjo, ore yudo jariyo. Ore ne, what is going on? What is going on? Nyako moko ta, nikech nyako to ng'eni ng'ate cha. Nyako moko ta chini. Ka moko ogo mae wang' wuon. Omero sedi wuone kono mere koyo. Winjie. Kwer jodongo matimbe gi richo. Koso kirinjo Ezekiel. Some topic. Ondiki nang'o? Okwer jodongo matimbe gi richo. Simna mit nyako yudo ni ma wuon. We tugo. Ng'at Nyasaye. We tugo. To moro bende. Be mana nyare kamano. Osiepna. Eto to mana pesegi. Osiepa ebe mana ya gik moko be timore jo kama. Akoni ni wuode. O ng'ado ot gi nyako. To ebe kae mobiro ng'ade ot. To ebe gine motimore ne. Odhiye mar wuode mara mit wuode ok to yude to ok ong'e ni ma wuon omera mit adong moko muochore ape amosari abiro to ndik nang'o soma amosari abiriyo som na lem oko nang'o kosa amosari abiriyo onge donga amosari abiro lal ng'ato kinwang'e kata iye kuondegi oko nang'o Amosari abiro wacho ni Amosari abiro kona unyono jachan piny kendo udhiro joma odhier wuowi gi wuon mare dhi ir dhako achiel ma jachode mar hekalu ka gidwanyo wuowi gi wuon dhako achiel mane piny madhi nyime sani okwere jodongo matimbe gi richo jodongo adwani mondo wawuok oru moro chadhi ayudo kadem turgi nyeni moro chadhi ayudo kadem turgi nyeni Erani kadem duongo kadala gi ne osiepa jaduong owuok odhi otero lokaka koro kosetero gimo mi iwacho ni wuogi jodongo jodala wa jaduong odhi otero jaduong chiege motero ni nyuokom polisi obiro gi chief kokom oko te chiege kone ni yambotero kone jaduong mate gi majapiro e omolo dhi aura koro watim nang'o ere kaka wachiemo to jaduong kone wabire beda piny wang'ad rieko ne chief ti wuoga wuo polisi bi wuoga wuo donge beji gidhi manyime to gidhi manyime jogi wuoga wuo eri api osiepa kai jaduong mama ni koro gine tim yura ni biro mondo wadak kodi jola ajoli nie jola mondo wachak wachak kaka wadhi mondo wachiem wadhi nyime jaduong owuok nyithindo nyori e mariyo nyako gi wuoyi de fees jaduong waloka obiro to konyo dhiang' ochwado dhi go loka odhi giewo ne chiege maratera ni osiepa odhi giewo ne chiege maratera ni ting'eni nyolal chiege nyoluonge bi nyithindo riebo kodeo atera gima chwo yudo kuom atera ok adagi teru chieng' mano gochom yie kadiye koth oweuru kiny machopo wachno chunguru malo mondo walem donge uneno koth jodalawa donge ere unene basabe kata koro rodho sauriye rodho na tingene ya koth kata rodhi elemo okra ape kakoro jathum jadolo kakoro jathum mokone ya adwa wera kelo makata koth chwe ajoni tisa adwa wero ajoni tisa adwa wero wakelo nani tomna sani tokada kida tokada koth chwe kawa kata chiegre akelo Koro kata koth goi wa goi ne jaduong wadwa jaduong okawo dhiang' dhi
Jawari ko sai wane wayo ko ne nyarwa. Biang di ngeu ne nyeki. Ko mo nyopuki. Ya duongo lo wuode. Odiamo wuodo cha tege dia. Odiamo wuodo. Ko de ko kaje, de ko loka. Kun ayai. Ya duoni te walo. Odiamo lawe. Ko odiamo lawe kun jaduong chungane. Awi parto ne odiamo. To kuna chungane nade. Chungane awacho ni chungane. Dene de ko kaje. Dia mara ko somali. E ma pengi ni e mari dia tede ko de kaje. E ma pengi ni dia mara ko somali na pili. Yo ala ko nade. To na tena ko ne ya jaduong. Dia msomali kingeni onge kumede yako. Uode onge kumede yake dele. Onge kumede yako. Ya dumo mo ke la ngalo jere ne nyaten. To nyaten ko ne ade ya dumo ne di madwaro. Gol gi go ko tem da losi ni ke timo ke tre losi. Ana losi na per kabisa. Mane ki mari tu ko gol gi galaka. Ana losi ni doge wangi. Ni ke tiketuri, tu ki ni ke tore pile loso. Adwa losi mudi yariti lany mini ge obiro ni odiamo kikitim gino joma ne do e kor ban jadolo kon o ja ku make gi diam o make ja ku ka o mara jo kabiro ga pucha bayego jogo kabiro yudo ngato gi chiege gi wuode jogo ko ne ato kari ja ku e aka ti penjo mama ta mama timore ni penjo wuodu ni gima timore osiepa ne mit mama ni wacho gima timore ka ma jaduong timo ka ng'at Nyasaye jogweng' no koni jaduong' wadwa losi maber mama diwuodi dhiru dala ma wuodwa ka uneno udhigo dala to nyieni wadwa loso maber mano jaduong' man gi chiege gi nyithinde osiepna ma wuode opong' owuok gi dhiang' dhigo katera idwaro nolosi maler mondo pachi oti ma momiyo Paulo nokone Tito niya Tito wuona gi jodongo Nyasaye gwedhwa gi Ruoth Yesu. Ting'uru malo mondo walem. Wuonwa manyalo gik moko duto. Wuoye gi jodongo gi kendi jaduong'. Tekoni obed kodwa nikech mane sayowa en Kristo ma jawan. Amen.